recognize ni William Ruto en president. All right. Eh. Jaduong'. Mano sawa. Ondiek owacho kaendi maler ni wang'wa odinore. Akia ni wang'wa odinore To donge ok ahinya unene omiyo William ok Ruto wane- osebedo president? Emomiyo ok wane bech mafuta. Wang'wa odinore emomiyo ok wane nyithiwa mane manyocha ne ginego kane wantie maandamano. Wang'wa odinore ma koro sani giwacho kata mana ni koro nyaka government to government deals gi kendo ne gipuoyo ni gin gik malich ahinya ni mondo ni nyiew ni dikelnwa eh, eh, mafuta e bei ma e bei maber ni ni dhi nyiew mafuta gi pesa mar you know, gi pesa mar jo Kenya. Wang' odinre mago te ok wane ma nyaka kata mana ker kawuono Ruto kawuono no nyocha ni Obukro owacho ni ne gitimo makosa ndalo cha. Koro jaduong' wang'wa ok odinore, watemo mana mondo wachung'ie ratiro. To ratiro ni wachung'ie nikech adiera maduk en ni jatend piny ma kot nomiyowa. Adwa ni mondo igoye underline wachno. Jatend piny ma Mano kot kaluwore gi nomiyowa. pacha ete. Alright. Ma kaluwore gi pacha, jatend piny ma kot yande nochunowago. Sani tiyowa marach to sani kipenjo ng'ata ng'ata, kata ipenjo mana thurgi, kata ipenjo mana kuma nadi, Piny tek makia ni dibed mana ni joma eh, jowa ma jo UDA miyungo negi jamna ni dibedie ni jowa gi gin ema gidhi maber kendgi. Jopiny kata ipenjo ng'ato Mombasa, kata idhi Rift Valley, kata idhi kuma nadi, adiera man duk en ni ji hinyre matek matamre gi nono. Emomiyo Ruto gi lange to timnwa maber, wakwerogi ni gitimo marach. Koro jowa maber madhi miyungo negi jamna Karuto to dhi adhiya Ineno but Bati. kik wigi wil gi jopiny. Kik Bati, wigi wil gi jopiny. Mentality mineno aete nigo ka ni dhi yuko negi jamna. Oyuno yuk ni jamna ka Raila.